nyalo wacho ni my tich matimo kendo my nyamaja bedo na moro go ka kwanyigi kanyo gima Lina wacho en gima lit sana kineno ni un gi qualifications machal but ngato ndike permanent to ino ndiki kaka intern and demoralizing lakini apart from that I'm also ang'iyo kendo nyathi ma jogi handle nikech ing'eni kaka kor private learning area nitie japuonj mondiki ma ochung' ne learning area no maka nasomo ne integrated science mano koro ema puonjo ok ni integrated science ane apuonjo kochopo sa English ane mapuonjo kochopo sa Kiswahili kendo an japuonj achiel no mano wamiyo nyithindwa gigi miluongo ni road deal nikech ok anyal bedo a jack of all trades ni ang'eyo everything gimoro amora ang'eyo koro kanyo gima meneno ka koro private schools gi nyithindo manie private schools gi yudo advantage no nikech koro kaka wan skundwa every learning area wan gi japuonj ma en most specialized a subject no ok ni koro waka ni japuonj moro amora nyalo puonjo any other subject to koro kaka Lina wacho ni kendo kaka Cleophas wacho ni nyalo ka japuonj osomo business maths okete one class mas JSS ochopo sa kwano en japuonj kochopo pom science koro ok en japuonj kwano en japuonj om science otwengo kendo orundo chapat for example an dunga senyisi na japuonj sciences maths gi sciences tiyudo ka puonj nyaka home science ma I've never been pok na bede class home science nyaka ne nyuola to intie kata koro japuonj ipuonje okatime primary okatime secondary okatime mbalariany lakini koro keta kanya puonjo home science koro inyalo imagine ni in japuonj puonjo timbi somo nikech ikia gimi puonjo koro ena challenge kabisa to mane gima timore inya yudo kata japuonj mopuonj masomo history manosomo history religion e mbalariany obiro puonjo kwano mabiyo kti ero mane ngato mane kama jopuonjo sema ngama nyore ne ngawa en nyathi wiga japuonj ni donge omiye tich koro no bro kochopo sa English onyise ni nyakipuonjo puonjo sa kwano nyakupuonji lakini ok en confident gi content mo nyathi koro ngama bro nyore in the long run nikech japuonj ni kata kose mislead nyathini for one term two terms oyudo private school moro manyalo chuli maber dongo ringo we nyathino kanyo koro anaparo ni wach mar JSS ni serikal onego ng'ie matut onego ng'ie matut kendo kaka Lina wacho ni kanyalo reni JSS ni okele secondary school nikech secondary tayari lab nitiere science lab nitie computer lab nitie koro challenges mag practicals masani wa experience gi ok ginyal bedo otherwise nyithindwa manie public school gi gibedo kaka waluongo ni half baked yani ka ok gi kendo koro kagia kanyo to gibro dhi senior school nyathi moya private from the day one otimoga practicals nyathi manie public pok noneno test pok noneno Bunsen burner kidoro ni eventually gichope STEM school bibro nyalore nyokora Ramogi ma dhi chalo nade ka Bunsen burner pok ineno be pipette iseromo ko iseromo gi biuret koso gi chal nade kama gitie karaka murino ka ma e chal mar wach kama gintie ngini wachini winjo duonde jopuonj ma wuoka Uma Bay kod Bungoma e kinde mabiro kar kae to kapok adhi